Achiel achiel kuom ng'ato ka ng'ato. Wang'e ni ang'o ma oganda kata kaka joma ni e siasa nyalo sumo kaluwore kod limbe jatend piny e masawa mar piny Kenya, kaka duond bura, kaka oganda gi kaka jok ma geno gimoro e thuolo mabiro. Uneno ka jo masawa orwako president kabisa. Jomoko awacho ni onyiewgi kata ok onyiewgi, mano ok wang'eyo. Gima nitie ni a giwuok gidhi oko. Wan bende, joka ka odhi kucho, tinwang'o ka joma gigone koko a en na jogegi ma local kanyo e wechegi ma local. To president ta girwako gi sironyo. Wan macha nyiso ni girwako president mondo chunye obed machiegni kodgi, nikech ging'eyo ni ka president odhi kamoro to ber moro dong' kuro. Ka gimoro chunye to we owuok ka samoro obedo excited mowacho ni ma gi mae otimre. Wan bende kaka oganda, ka president nyalo biro thurwa, to warwake moloyo mondo waket chunye obed mamor, mondo gima onyalo miyowa wamiwa. Nikech nitie gik ma wachiwo e bunge through budget, to nitie moko ma president chiwo executive order. Ema miyo ji ringo ga kadhi dwaro gik moko ir president. Nikech nitie ma samoro onyalo wacho notimre, to kata ok okete e budget, to bech nowache no, miyo gini ikete e budget maloki matimre. Omiyo wan bende, kaka jomasawa orwake to gi kaka irwake kuonde mamoko. Nikech wan bende wan jo Kenya machulo osuru kaka onagi. Wan bende kobiro to warwake arwaka kamacha. Ka wayudo opportunity minyal kwago gimoro ka president, to wadhi adhiya ire to wakwaye mondo wan bende thurwa obede gi lokruok. Kik ng'ato ti kodwa, kata tug kodwa ni Ruto popularity ne osedok zero, to gin to ka ng'ani odhi kucho, to girwake kabisa gi sironyo. En emokonwa ni popularity ne rach to jogi ka to dhi kwa gik moko kendo imiyogi. Wan bende, kumorache ni warach to wan mana kodgi kanyo wabiro na piem kodgi to wayudo gima wayudo. Kapo ni okwayo ni mondo opogne lemo moko kata gima iluongo ni zoning kochopo ndalo ombulu, kopo ni oduogo e gwenge Wach mar zoning to onge. Awacho ni wan kaka oganda wakwayo ni wawuo gi duol achiel, wateg chama wa, ma ka wadhi kwayo gimoro to wadhi gi chama wa ka wategno. To kwadhi e wach mar zoning ni, tibiro nwang'o ka samoro wawe party gi makni ofield ji, wan gi MCA moro mar jo UDA, wan gi jo Ford Kenya moro bende samoro kata mjumbe, wan gi ng'ama upogoru upogoru ma kata ka koro ng'ato dwa go kodu mbaka to kia ni oluongu kaka jo county koso oluongu kaka jo chama koso oluongu kaka jotelo moyier. To ka un joma oyier gi party ma un ne uwuoyo e dhok achiel to uwacho dhok achiel, to unyalo dhi to uchokoru kaka elected representatives mag jopiny madhi go mbaka gi ng'ato kaka team mowuok e chama gi achiel kaka marwa to en ODM. Ok ni iluongo ja UDA, iluongo jakia kure, kikruok no ok dwarre no kata president kata e party margi makni. Ok apar ni president nyalo encourage ji kuma oaye cha ni jo ODM obi ofield candidates kuondego. Inwang'o ka mjumbe samoro ma kamoro ja ODM, ng'ato jakure, mae kata en ok onyal encourage. Riwruok e teko, wariwre kaka oganda kato wamakore ma ka wadhi kwa gimoro to wadhi kaka team motegno michiko it tiwinjo. But nomination to pod dhi nywandore. Nomination kodhi nywandore, kata e ODM koni biro chuno ni mondo mi joma moko omigi nafas mar participate e election. To kaduoko wachni mar jatelo dhi piny mar got kucho. Owinjo wan bende wapuonjre mana kaka mheshimiwa wacho ni joka ing'e ni orwake ka gisero gimoro. Wan bende nyaka waborwake. In fact, e ginene kuom dweche 3 ma koro wadhiyegi, president biro biro Nyanza chiegni didek kata ding'wen. Machiegni ka obiro dhi Migori, dwe mar 6 Madaraka Day odhi Homa Bay. Kendo ing'e ni Homa Bay sani State Lodge igero kanyo eka chiegni 10 gi wiye. State Lodge ma ji biro dhi rome. Kaeto ineno chakre Nyalkinyi all the way nyaka Junction Kodoyo. Yorno idhi tim duol. Raila Odinga Stadium koro dhi bedo international stadium. True. Koro ae gir kalongolongo manyo oketi cha. Sani koro national government okete pesa. Ma Raila Odinga Stadium dhi bedo national, international standard. Kendo mano bigero. Airport ikete pesa. Gik mathoth biro neno odhi timo. Kipenja Owuor to obiro nyisi ni kata machiegni ka bende obiro dhi e gweng'e kuno nitiere gik moko achiel ariyo modhi timo. Wawuoguru mondo warwak ng'ani gi hera achiel ma ineno ka jogot kanyo orwake godo, jo Nairobi ka be orwake godo. Wasom gima wanyalo somo, gima imuonyo imuonyo kata kech. Kwaseyudo, bang'e no wabro neno kata koro jo ODM kata namba gi odok piny to pod wantiere kaka jo UDA. Ok watiek atika mogik. Nitie, adwa nyiso jo, adwa wacho ne jo chama kiny chako timo yiero moro mar wards kato rucha timo ma constituencies. Adwa kwa jowa madhi participate e gini ni wadwaro yiero mar kwe. Awinjo Homa Bay kuonde moko jomoko pange weche moko maricho richo. Mae ok ber. Chama ni wadwa ni wateke, watege kendo wagere obed chama motegno man gi ji mang'eny. Ok wabi bedo gi ji mang'eny ka kuonde moko ipange violence, biro riembo ji, biro miyo mak gini nafas makawo go jowa ma samoro lweny ohingo kuonde ka. So ok wadwar lweny. Jo Migori akwayou gi kwe gi ng'uono gi muolo ni watimuru yiero ni ka ber to ji obed gi consensus owinjre. Nikech jok ma wayiero go gin mana joma dhi konyowa tego kendo gero chama. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Lweny Nyakwar kowuok Ramogi. e UDA, e ODM to gibi